bende nantiere seyo ni kura noko tim e yo makare kata kamane kar chungo bura maka sipul nyakoro Ojwang Boyd e kinde ma bende ODM na timo welo no yudo kura alfa pagaboro 210 ni lwe kanyogo gada gi kura 337. Engineer ZB ntiere janeno marwa manwacho na penje Rico Ronald owacho ni party notimo nominations to party katimo nominations seyo nitiere okwai ni kichunge higa mar 2027 yiero maduong' kik idhi gi ODM dhi gi independent. Gima timre en ing'eyo seche moko nitie gima you fight from within or from without, yeah? Koro yiero mar ODM kaka sepimo kano timbe nego timo yo maber to lakini gomba ki ODM pod en gima nitie, en gima open. Adhi gomba kama dwang' kech nitie recommendation ma jomo chung nikech ka kwadwa loso party walose from within tinya wadrumo mada honorable Awita gini to wagomba kan gini ne upango to ne kodhi maber ABCD. Gima sebet ka wacho maber masani party be nyaka ng'in en ji nyalo join kod party injo gima jopiny wacho no ji nyalo join kod party koro an atemo mondo wager party ni mondo bed motegno kendo watim gima kare nikech kaka ji loso gi wang kabisa to nyabed no nyabed gi party ma jin aparo kara chuonyo kana ne iero okome ne ginji 30 mane dwa party ticket 30 people sani nyino kanyo ginji abich kasipul ugunyanya wanje adek nyiso ni jopiny bende ng'eyo to party timre kod jinade nyacho bok makoro bet ni jopiny ng'eyo jini yo mopogre kendo gineno mondo gigo kura mopogre koro sani an ja party adhi chungu party lakini party nyaka ng'ire motegno kaka gimoko tingene higni en 20 nikech oingo higni 20 nyasi maduong' ubago e county mana wase loko dwe mana dwe ni mar 10 to koro pod en mana ywak gi muodo lak pile ka pile kotim welo pod en mana ywak bro rumo karango ywak nyaka bedie en rumo mare mo kwa ng'eyo Sharon wawachi gimoro gima dwa wacho ka ni kabu iwach ka sipul ing'eyo kama Madam Pamela Odhiambo wacho kotemo defend na ntie jigni 18 jomon go ID and all that ana paro no dhi wacho ni gino miriambo nikech pacha wono alemo kan gino bed miriambo nikech kano tim party no